En otieno nero mabende okinde mapacho ka oyudo jotelo manyien kamoting'o jatendgi manyien, president manyien, ogai manyien, mano mar okinde LSK mabende sani olandi ni jalno ero mabende oloyo komno en Charles Kanjama moyudo kwan ombulu 3,728 kiluwe kanyo kod Peter Wanyama moyudo kwan ombulu 2,616 ka Mwaura Kabata obedo namba 3 gi kwan ombulu 2,086 mano kanyero makoro gisani oyang ni Charles Kanjama bende ema oland kaka jaloch yiero mar LSK komno ero mar president mabende kweno mare otieke ayanga otieno ma kawuono. Mano en wachnero mar lutombolo mosebedo kati morodiechieng' mangima gi odiechieng' ma kawuono. Kamano bende wantiere kod chenro marwa mar mine wacho, wendo marwa iluongo ni Debra Kajoma bende biro mole studio kendi bang' dakika machuok ka wuoyo kanyero e weche mag jiwo rowere kanyakla koda mine ahinya e kor gwenge. Weche momiyo pek odhiambo masani gin magi. More importantly, on certificates. Yes. And we are giving you a timeline of not more than 1 month that all those certificates be released out of the school custodies. Is that okay? Od buro miyo TAC dwe achiel mar neno ni jotend skunde ochiwo ne jopuonjre certificate magi ma okwamo bang' tieko skul. Expand active consular support for detainees and the injured and pursue criminal investigations. I want to repeat. Pursue criminal investigation. Familia mag jo Kenya mano wuondi ma otere lweny e piny Russia ywago ratiro kambete mar Russia to kichore gi chien e wi wachno. Do weyo thuolo gi rambun obila ma itudo gi kuo mar agoko e senta ma Jigo Bondo ka jomin bura iseyo kuom timo nonro ma weth. Machiegni weche manyien mago imore nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jatend piny William Ruto singo mar dhiro mondo opwodh pesa eri mar MCAs kanyakla kod neno ni ochugne gi aguch dongruok mar Ward Development Fund magi oyange romo ma higa ka higa mag County Assemblies moyore kod jatend piny William Ruto. MCAs mapacho ka opoyo kang' mar chwalo gera ng'eny mar chungkar kendgi ma ogitenore kuom omenda mawuok e sirkende counties ka koro girito budget manyien mondo gichak yudo omenda gi owuon mag tayo chenro magi. I am very pleased to mention, Your Excellency, that in August last year, after the law had been passed in the Senate and in the National Assembly, Your Excellency, you appended that law into Act, and today we have the financial autonomy. And we want to thank you so much for that. The assemblies must be treated equally, because we do not control the finances of Parliament. So the county executive should not control resources of county assemblies. Mae oyangi eromo mahiga ka higa mar od bura ma counties manotele kod jatend piny William Ruto mabende osingo neno ni lemo magi kaluwore kod SRC ochor. So undertaken the re-evaluation of the member of county assembly role and responsibilities, and they have confirmed that it is necessary to upgrade. So, a job evaluation was duly completed and submitted to the Salaries and Remuneration Commission. And as the national government, we fully endorse the recommendations of the evaluation, which includes the reclassification of the office of the MCA from job group ED4 to job group E1. Kamano bende, jatend piny oriwo wach medo aguch dongruok mar Ward Development Fund mibiro ta kod MCAs mar medo jiwo tijegi e gwenge. As the national government, we support the inclusion of the Ward Development Fund within the proposed constitutional amendment framework alongside other protected funds, including the National Government Constituency Fund, National Government Affirmative Action Fund, and the Senate Oversight Fund, so that ward-level development is legally secured and stable.
So wakati pitisha sheria ya kutengeneza mambo ya Constituent Development Fund, we will make sure that the one for Ward Development Fund is included. Jatend piny bende opoyo od bura mar counties e jiwo chenro mopogore opogore mag piny owacho ka bende ojiwgi gimed tiyo e rang'iny mamalo. The partnership that we have built with county governments, with the approval of county assemblies, to partner with counties in the delivery, especially last mile delivery of farm inputs, has been of immense use to us as we seek to enhance our productivity, and I must pay gratitude to county assemblies that have supported that exercise. Asanteni sana. Jaod bura makarachuo Nyadipo Kuome okwayo kweth ariyo mag ODM motelne kod ogai mar ODM Dr. Buro Ginga kod jagoro maduong' Edwin Sifuna mane jagoro maduong' Edwin Sifuna mondo bed piny mar tieko ywaruok manie kindgi. Adipo nyiso luoro mare ne ywaruok makamano kidek baro ODM konyiso jotelo duto mag ODM ni ji duto dhi yudo lal maduong' ponono ni ODM opogore. Omedo wacho ni ODM ni kod thuolo maber mar bedo gi duol maduong' e siasa ma pacho kae e yiero mag 2027 ka giriwore kanyakla. Jomoko nyalo koso mano ta yie kama ji nitie ma ji kose to kata mana Bwana Sifuna ma ichaero wacho wuok no riembe en pod odog chien ong'iyane nani to really kun makoro dhi ohala mane modhi yude en secretary general of the party owuoyo gi Wuon Odinga ma party leader mondo gilos gima rach no ka giero to giruom jariyo party leader kiyie to luonga Sifuna in wuoro kikikun nyathini nicha mama Ida winjo koluongo Sifuna ni mano wuode to koluonge ni wuode to ne en wuodo buru riwuru Babu Owino nikech embe aneno ka okonjo bedi ignored mondo jogi te wuo mondo losre party mar ODM anahere makaneno ka koro odhiyo mwalo enam odhi nim okethore delete na sana ta gombo ni mondo kik wawe gima kamano timre. Mana kaka nanyise kinde nero ma wachako chendo ni chendo nero mar kwanombulu en manero mabende gisani osetieki kendo warito mondo odland ayanga jaloche yiero nero mano mar jatendo kinde ma LSK mabende timore ka gisani moko kuom kinde oyango ni gigeno yiero jatelo mabiro chungi adiere mar kedo ne ratich oganda ahinya ka gigeto yiero mabiro ma higa 2027 chendo mano chakore seche magokinyi orumo saa 11 mar odhiambo ka no bende nyaka sani koro oserumo warita yanga mano kanyero duoko mar yiero mar ogai mar LSK. Prime time, yes. Komiti mar od bura marango weche somo miyo duol mochung'ne ndiko jopuonj TSC dwe achiel mar neno ni jopuonj madongo ma skunde ochiwo certificate ne jopuonjre duto manosetieko somo. Jakom komiti no Julius Meli onyiso jatatije makojolo ma TSC Evelyn Mitei mondo ndike ne jopuonj madongo milome mar kete tim wach makamano ka gisingo timo limbe e skunde duto mar neno ni chikno ochopo kare. Kaka jafwambo wa Chris Owino leronwa, TSC bendo lando ni sirikal dhi miyo jopuonj mag interns mag JSS maromo 20,000 orak mongirore e hiko mag 2026 2027. Jopuonj madongo mag skunde primary kod secondary mapod omoko e certificate mag jopuonjre magi machon ewi school fee koro nigi dwe achiel mar chiwo certificate makamago ne jopuonjre kata okawnegi okang' mager. Teachers are not adhering to government circulars, that they are not issuing certificates to students. And this team and the whole National Assembly and the country is crying out, the certificates belong to the Kenya National Examination Council. We are expecting you to give us a directive and a timeline and when the principals are going to issue out all certificates in their custody to students across the country. Jakom komiti mar od bura weche mag somo Julius Meli ochiko duol mar TSC mondo ondikne jopuonj madongo ewi keto e tim chik makamano
e bodwe achiel ma ongeleo. Yes. And we are giving you a timeline of not more than 1 month that all those certificates be released out of school, what do you call it? Where they are out of the school custodies. Jokanyo ma komiti no wacho ni ok en gima ber mondo jopuonj madongo mag certificate mag jopuonjre magi machon mane osetieko somgi ewi school fee e kinde ma sirikal to chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde duto ma pacho kae. Ka oloso e nyim komiti no, jata tije mako jolo ma TSC Evelyn Mitei oyango ni piny owacho dhi ndiko jopuonj mag interns mag JSS maromo 20,000 e yo mongirore e hiko muom manyien. And then conversion of the 20,000 interns who've served for 2 years to permanent and pensionable terms at a cost of 7.2 billion. Lendo makama dhi kelo mor e chuny jopuonj mag JSS mosebedo ka rito lendo makamano kod liyo kuom thuolo mar higni 2 mokalo. E okang' machielo mar tego sekta mar somo kendo neno ni jopuonjre obedo kod jopuonj moromo, TSC dhi ndiko jopuonj manyien maromo 16,000 e nengo mar $1.9 billion. Ewi ywak ma osebet ni thoth jopuonj onge kod lony madwarore e puonjo somo mag CBE, TSC dhi tiyo kod omenda maromo $1.5 billion e miyo jopuonj tiegruok manyien kaluwore kod lai mar CBE. On the ground, this retooling is left on the hands of the head teachers or principals. They choose the kind of teachers who go for retooling. I am aware the principals just choose the teachers they love most, while they leave other teachers. So not all teachers are retooled. TSC bende oyango ni gidwaro omenda maromo $10.5 billion mar neno ni jopuonj duto oyudo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA. Mabiro bang' sirikal miyogi $15 kende e hik omuom manyien. The issue is, in part of your wish list, Madam CEO, you need to tell us, because you have in your list of wish list, you did indicate that you need 10.5 billion to be financed for teachers to adequately get medical cover. So that one, those are the issues now you need to raise, and these are the members who will actually assist you in the House and before Budget Committee to make sure that the issues, your policies and programs to be achieved will only be covered when you raise them with ourselves. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana kaka nayango ni kinde ma wachako en kanyero ne duoko magiero mar LSK. Mano kanyero kiyiero president mar LSK eni duoko osedonjo kuma Charles Kanjama mabende oloyo kaka mano president marge tokyudo kwano mbulu 3,728. Charles Kanjama makoro sani jalocha kendo en kanyere ene moyiere LSK president tokyudo kwano mbulu 3,728. Iluwe kanyero koda Peter Wanyama mabende obedo namba 2 gi kwano mbulu 2,610 kaito Mwaura Kabata obedo namba 3 gi kwano mbulu 2,086. LSK nitiere kod ogai margi manyien, president gi manyien ma en kanyero Charles Kanjama mabende oilandi kaka jaloche yiero mabende otima odiechieng' makawuono. Mano kanyero tok yudo kwan ombulu 3,728. Kawadhi mbele e weche mamoko en migao mar somo olombo jopuonjre mag grade mar 10 mapoko donje skunde mondo orure gi chopo kaluwore ni penj ma okwongo ne jopuonjre go ochigni chakore to okowinjo oyud jopuonjre kata japuonjre mora mora pacho. Ma oyanko director mar somo mag skunde mag sekondar mane twake kinde apedha mane otimo ne jopuonjre mapodo moko e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. E apedha ne jopuonjre 24 otere skul odiechieng' makawuono e skunde mopogore opogore. Judith Omondi ni kod mathoth. Leo mmenisaidia mtoto wangu anaenda shule. May the Lord bless you. Kinde mathoth piwang biro kaluwore kod lit manie chuny ng'ato. Kata kamano kawuono mama ni golo piwang oko. Piwang mok mar lit, piwang mar mor kuom neno ka wuode yudo thuolo mar riwore kod grade mar 10 bang' bedo pacho kuom jumbe mahawa beach. Wuod mama ni Gift en achiel kuom jopuonjre mamoko mahaw 30
Mamigawo mar somo kawuono luwo ndachgi e kar dak ma Mukuru kwa Njenga, jopuonjre makuo maha ujumbe abich pok odonje skunde. Nimeshukuru kwa hao watu wamekuja kutusaidia hapa hadi watoto wetu wamepata fahamu kidogo, at least waingie shule. Tunawarudishia serikali shukrani kubwa sana. Vile wamenisaidia hata kama mtoto anjaenda, lakini niko na raha sana kufikia amefikia mtoto ataenda shule na wamenihakikishia ataenda. Niko na furaha sana, Mungu awabariki sana sana sana. Huyo mtoto akisoma, nashukuru sana, siku moja hata mkuye kupata ameendelea na tunaona matunda yake. E apedha mauti mko director mar somo mag skunde sekondari migawo mar somo William Sugut, migawo no yango nigi chano yo mar neno ni jopuonjre gi obedo e skunde ok mana sani to kata mana tam mabiro. So far here we have had 20 of them who had not gone to, actually 24 of them who had not gone to school, but today we are making sure that they get to those schools so that they can be able to pursue their studies. Well, we want to see them settle first, and then we can be able to look at each of the cases as we move on so that they can be able to benefit fully and be able to pursue their studies. The intention of government is to ensure that children who are joining senior school are able to do their grade 10, grade 11 and grade 12. Apedhani obiro kod siem ne jopuonjre mapod ni pacho ni penjo kayo machiegni kendo nyalo rocho gi poni gi leone. We are almost beginning the school-based assessment for these children. We are not waiting for grade 12 for them to be assessed. And that is why they need to take an opportunity to be in school as soon as possible. And we have appealed to our field officers to work closely with the Ministry of Interior and ensure that no child is left at home. It is important, therefore, to ensure that all our children are in school. Nyaka sani migawo no koni atamalo 98 mag jopuonjre osedonjo e skunde kata bed ni penjo poni ma adiera pod nitie. Mimi nimefurahi kwenda shule. Mungu awabariki. Judith Omondi, Ramogi TV. Anyuola mar jogo manowito ngimagi kod mago mapod nitiere piny Russia bang' kane owuondgi motergi e pinyno ochwalo ywak ne sirikal ma pachoka kokalo od bura mamalo mondo tim nonro makende kendo chiw lipot ewi chal mar jokenya manie pinyno. Magi timore e kinde ma achiel kuom achije mitudo kod chwalo jokenya ge piny Russia ochwal e doho e kinde mambete ma piny Russia pachoka to ramoni gionge kod ng'eyo e chenro no. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Lipot mar bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling National Intelligence Service nyiso chal mar nonro mar gi ewi jokenya magore e piny Ukraine e lweny mantie kind pinyno kod piny Russia. Anyuola mar jokenya mantie pinyno mago mapod ngima mosewito ngimagi moyudo hinyruok kod mago mapod olal ochwalo ng'ur makende ne bad migepe mag sirikal. E kwayo margi mochwal ne apis jatend migepe kod tudruok mag pinje maoko, apis migawo mar tije kod jogoro maggi, od bura mamalo kod od bura mar Senate. Anyuola go dwaro ni sirikal mapachoka chak nonro mapiyo kaachiel kod yawo tudruok e kinde kod mbetre mar pinje ariyogo mar neno ni jokenya duto magore lweny madhi nyime kind piny Russia kod piny Ukraine uduogo pachoka mapiyo. The petition seeks urgent parliamentary oversight, comprehensive status reporting, enhanced consular access and accelerated repatriation efforts. Families allege their loved ones, or rather affirm their loved ones, were enticed by false employment opportunities and trafficked under fraudulent pretenses, leaving them in harm's way or detained abroad. Bende gidwaro ni sirikal okaw ndamo mager mar chik ne obila mag okwach kich, jotije mbetre mag piny Russia mapachoka kod mbetre mar piny Kenya e piny Russia mayudore e boma ma Moscow, obila mag paw ndeke kod obila marango yedhe mamero ji kod ji duto mantie kod tudruok mar lombo jokenya go kawnegi ondamo mager mar chik maonge dewo wang' kuom ketho ratich jokenya masani sandore paw lweny e piny Ukraine. The majority leader urged immediate government action to identify and hold accountable those implicated and to strengthen regulation of overseas recruitment processes to prevent further exploitation. We strongly echo his words. That is in unison. And we demand justice for our sons
and brothers with immediate effect. Gidwaro ni piny Kenya obed kod tudruok mochwiny kindgi kod pinje mamoko mar neno ni jo Kenya duto yudo arita makare kinde ma gintie pinje maoko mar neno ratiro miluor kendo mago mayudo midhiero duok pacho ka e kinde mowinjore. The petitioners insist that the Parliament and Government of Kenya intensify diplomatic engagement with foreign authorities, expand active consular support for detainees and the IJAD, and pursue criminal investigations. I want to repeat, pursue criminal investigations against recruitment syndicates and complicit government officials. We are not going to relent until we get justice. Magi timore e kinde machiel kuom achije manyinge Edward Kamau mayande omaki kod obila ya pedha manotim tarik 24 higa mokalo e ot moro mong'ere kaka Great Wall Apartments mayudore Athi River ka itude kod lombo jopiny e yor miriaso chwale doho makahawa e buore Nairobi. Joneno 22 magin joma nochan chwale piny Russia taro mar ng'eyo margi bende ogen chopo e doho. Betre mar piny Russia pachoka e oboke makende mochwalne ute fwambo tora mongang kendo umoyi gi piny ni ok ging'eyo kaka jo Kenya go mohewa 1000 nochopo e piny Russia kendo gore ne pinyno e lwenygi kod piny Ukraine ka gimako chung ni gionge kod tudruok moro amora kod achudhe mauso jo Kenya e pinje maoko. Nyaka sani, achich machielo manyinge Festus Sarasa Omwamba mawuon kambi mong'ere kaka Global Face Human Resource Limited mayudore Koinange Street e boma Nairobi mabende itudo kod bedo kod tudruok matute tero jo Kenya e pinje maoko rito ng'eto mar doho kaponi boyiene ni kik geng'ne kendo owinj bura ka enoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Doho ma Siaya oweyo thuolo gi rambun mar shillings gana 200 Mark Owino ma en obila ma itudo gi kuo e yor ang'eng'e e chiro ma Ajigo e sub-county ma Bondo manotimore tarik 4 dwe mar 2 higani. Kaka Steve Biko lero mabiro bang' dono miyo apisi mar Jamin Buche thuolo mar ndalo 10 mar timo nonro e wi burano e kinde mane ogeng'ne obilano e tesend obila ma Siaya ka dono se apisno ero kuom timo nonro ma weth e thuolono duto. Bang' bedo wendo sirkal kuom thuolo mar ndalo 10, obila mako Owino mitudo gi kuo gi ang'enge chiro ma Ajigo tarik 4 dwe mar 2 higani gikone owe thuolo gi rambun mar gana 200. Respondent is hereby released on personal bond of Kenya shillings 200,000 with 2 sureties who shall be public servants. The respondent shall work closely and on direction of the IEO and shall present himself to the IEO as and when needed. Obilano nomake tesendo obila ma Holo e kaunti ma Kisumu tarik 7 dwe mar 2 e kinde manoriko entiere tich kendo chwale doho ma Siaya tarik 9 dwe mar 2. Kae ema ne doho golo chik mar medo dino ne obilano kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro e wi burano. Bang'e tarik 16 dweni apisi mar Jamin Buche nokwayo doho mondo med dine obilano kuom thuolo mar ndalo 5. Kata kamano, jang'ad bura Jacob Punga Mkala noyie medo ndalo 3 mondo chiw thuolo mar timo nonro e wi files manyien mar jogo mane ondiko dhogi ka obila. Only reason that this court is inclined to grant a few more days is the ODPP to review the report already availed to them to make a determination on whether to charge or release the respondent. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala noseyo apisi mar Jamin Buche kuom timo nonro ma weth e wi burano, kowacho ni mano en koso miyo burano pek mowinjore kode. Nomedo ni karuwe kod tij obilano, doho onge kod luoro moro amora ni onyalo fuyo kendo dhi e pinje maoko e kinde ma iwinjo burano. Kuom mano, doho nochike mondo chiwre e thuolo moro amora ma idware mondo konye timo nonro e wi burano. Burano ibiro winj kendo tarik 19 dwe mar 3 higani. Meko mar obilano nobiro bang' tipo mag wang' dede keyore e mbui kanyiso kaka jonjore 2 nomonjo duka mar jaohala Ezra Gumbe chiro ma Ajigo komanre gi ojalo kod bunde kido mar AK-47. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
roterowa e yweyowa mokwongo wechegi manyien mago imorero kamano inyal jalango tieno wacho ni jel gik ma sirikal wachogo giparo ni principals biro timo koso mago gina wacha awacha ka bende aneno news kantiero Yugis Rakewa Elien jaduong Michael Lucy mawai kowuok tich mano Naftali Woda waendo timo nomos serikali rudishe county pesa za SHA iwacho ni waweze kununua dawa wechego iko mag nyeo yath to manero ongesha pesa go ikongesha ntiere kwa machielo katika mano ire gimidwaro eni mondo yedhe obede osiptende kasi moguma ja spares magapiko kantiere Riati wacho ni bende luo weche manyien e yono ero makare au kidibo kantiere Ulanda Ruto temo kabisa but ODM to kumochomo iwacho kanyero ni okber ni mano mana moko koma ote magi wadhi yweyo machok wadogo koda weche mamoko kanyakla koda cheno marwa mara mene wacho mabende biro bang kinde machwok. Ngima okiyot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora ting mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sane. Nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka yana ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende podo biro mana dhi ka kodwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyero to ok kosi en nyarko chia. Tich abich saa 1:45 otieno. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage manek beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma. Wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto leng'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Machiegni kendo kwa dhi mbele ni jang'ad bura Francis Gikonyo mar doho ma Milimani koro wacho ni penjo mar weg kambi chiwo kumba ne nyamburko mar Direct Line Assurance nyaka yud mapiyo kaka achiel kuom yore magoyo kang' e burano. Jakom mar Royal Credit Dr. SK Macharia mochopo e doho kawuono kuom reme chopo e doho kaka dwarore olero ne doho midhiero mosekadhe kaka jalno ero manochako kambi mar Direct Line Efi Nyakidi miyo ler mathoth. Osebedo bura matek tweta e doho kod oko madoho. Jakom mar kambi mar Royal Credit kendo manochako kambi machiwo kumbane nyamburko Direct Line Assurance Dr. SK Macharia olero amen magisebedo go e burano. Amen mosemiyo oboke ma C12 Voloke kanonro mar kambi bende norochi. Dr. SK Macharia wacho ne doho ni duol mochung' ne gayo weche mago kumba pachoka Insurance Regulatory Authority IRA kod Apis Attorney General owinjore rang weche mag weg kambino kod telo. The court should be able to ask the regulator to come to face the court and the Attorney General, who is the custodian of all shareholding companies in this country, in a document called Sierra 12. And they say in front of the court who is the legal shareholder of Direct Line. Dr. SK Macharia mabende nochopo e doho kawuono ne winjo buche mar rem chopo e doho kaluwore gi chik wacho ne doho ni ne ok onyal chiwo ler e wi gino ma ok ong'eyo. Jang'ad bura Francis Gikonyo wacho ne jogo duto ma bura nomako ni gino maduong' mathiro thego weche mag kambi okumba ma Direct Line en weche mag telo kod fweny adier mar weg kambino. Two regulated institutions in this country, banks and insurance companies. Banks are regulated by central bank. Correct.
insurance companies are regulated by Insurance Regulatory Authority. Correct. They are the custodians of the shareholding of any company. Yeah? No. It's not for me or for anybody else to come and say that I hold so many shares. Kuom mano, jang'ad bura Gikonyo wachonegi mondo gimanyiyo mapiyo minyalo yud godo duoko ne penjo mar jokanyo mag kambi Direct Line. Sasa tukubaliane njia ya kulisolve hiyo swali anauliza. Hiyo swali anauliza ndio tunataka kujibu. And you know that question cannot be answered in these proceedings. Do we agree? Yes, my lord. That question cannot be answered here. We are restraining ourselves from Yes, responding. if it cannot be answered here, then why are we wasting time in this proceeding? Rather than spending quality time in the appropriate proceedings. That's for you councils now. Yeah, we may tuonane siku hiyo ingine. Tuweke tarehe. Weka ipo. Burano ibiro winj tarik 13 dwe mar Ang'wen higani. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Mano keto e paw tuke kuma tuke mag golf mag Magical Kenya Open ochaka yango odiechieng' ma kawuono e alap tuke manoero ma Karen Country Club kendo biro ringo nyaka chieng' Jumapil tarik 22. Jatuk Kenya Njoroge Kibugi nyaka sani e jakenya motelo chung' matuke goko kuom jotuk Kenya kod duoko mar 4 anda. Jatugo ma piny Sweden Niklas Lemk okaw thuolo mokwongo kod duoko mar 8 anda kiluwe kod jatuk Scotland David Lowe kod duoko mar 7 anda e tuke mag odiechieng' mokwongo e tuke go. Started in the morning, got off to a hot start, 3 birdies in a row. Birdied 18, turned 4 under, had it going. Towards the back nine, I just couldn't get it going on the greens. Just my pace was just a bit off. But all round, I'm happy to finish with that birdie on the last and looking to carry it forward onto the weekend. Surprisingly, it's not that wet, only in a few places, but nothing serious. The greens are a bit soft. If it doesn't rain, they'll probably firm up. But the pace is quite good, and honestly, I can't complain about the course. I think the first time I came to Kenya was in 2013 when we played the Hotel Planner Tour here. And I've been back pretty much every year since, and yeah, it's somewhere I really enjoy coming. I mean, I would love to win, obviously. It's an amazing tournament, and I would love to win. Obviously we've got 3 rounds to go. So I need to keep my foot down. I just need to focus on myself and keep going. Weche manyien rumo gi kanyo kata kamano ero chenro ni pok orumo ka bang' kinde machuok korwa donje twak marwa mar mine wacho to kapok wadhiye Oguda ka Yesu kantiere Sema Makalda Migori County wacho ni waro certificate ni gi dhiang' achiel kende mane baba ni oweni ka bendi wacho ni Prince no nyisi ni mondo imiye dheno korko mi certificate wach mano bedo ni maleta imor ni sani nyal chiw gi nono ma onge chudo gino mabende nyisa kendi ni en adier ni wach certificate no ero ichiwe haya mane kaka no land ni ichiwe to kaka winjo bedi ok winjo bed ni skunde moko kod certificates mag ji Mama Nation kutoka Nakuru Ponda Mali yes en gima serious en gima timre kantiere nyathine mabende certificates ge moko dhi e school mondo omi Jailo Imorema min Kapati mar koduogo comprehensive Ramogi Ler habari choponwa malewe rokamana hinya oraro wod nyase jama binjo sembo rokamana hinya kuom otse marika auki dibo kantiere Ulanda rokamana hinya ibende kuom ote mabende yoronwa kendie kendo wayude e yono ero makare kikidhi mabor wende osemole studio wabiro koda twak mar mine wacho bang' kinde machuok. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Biro nu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma.
to Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Jokanyanam, nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar, biro ni wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo nyaka saa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen, chakre saa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 8 nyaka saa 10 ma odhiambo. To inuoye saa 5 gi dakika 45 otieno, wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil saa 2 gi dakika 15 otieno kod saa 4 otieno. To inuoye tich ariyo nyaka tich ang'wen, saa 4 otieno kod ngeso saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. e chuny weche duto rawere nigi duola paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo olok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Machiegni chenro machielo mano mar mine wacho kaka yude tich ang'wen juma ka juma e Ramogi TV. E mine wacho odhiambo ma kawuono antiere koda miyo moro mabende ng'iyo mar loko ngima jodak ma West Kamagakwod mabende yudore Kasipul constituency e county no ma Homa Bay kuma bende ong'iyo dongruok mano mar rowere kanyakla kod joma mine to ahinya ne jodak duto mag gweng'no ero kaka wuono wadwani mondo watwak kode e wi weche go koma bende otimo e gweng'no machiegni
kabisa. Mano ka nyiluongo ni Debra Kajo machiegni. Erokamano. Mana agola introduction ma wiye inyalo donjo matut mondo inyisa joneno ni to in ng'awa tang'o mitimo. Okay, ago erokamano Madam Jael. An gi nyinga iluonga ni Debra Kajo. County mar Homa Bay County, Kasipul constituency, awuok e ward miluongo ni West Kamagak ward. Koro an kaka nyako matin kata ka wacho ni miyo matin, nitiere gik ma watimo mang'eny kata matimo mang'eny ei ward wa mar West Kamagak no to gi constituency mangima. Nikech king'iyo to wayudo ni vijendewa kata yudhewa osebedo ka kale weche mang'eny. Nyaka minewa matindo nikech minewa matindo bwa kete kategori mar yudhe. Koro ing'eni kwa wacho ni rowere, to rowere oriwo rowere ma yowuoyi nyaka rowere ma nyiri ma gin mine ma pod tindo. Koro waketo gi e bracket achiel. Yes. Institution mar rowere ahinya West Kamagak kanyo chalo nade? Ang'o gini ma gikale ma koro iwacho ni koro ikonyo gigo? Okay, kwang'iyo West Kamagak, iyudo ka en ward ma obedo ei town. To anything mabiro gi mobedo settled ei town, iyudo ka nyithindwa gi gidonje weche mag tiyo gi yedhe moko mamero ji ka moko ineno ka gibeda idol ma tich ma gitim onge. Koro ing'eni sama ng'ato bet ma gimo nyalo timo onge to miyo pache paro gik moko maricho manyalo kelo gik machalo kaka kuo, manyalo kelo gik machalo kaka nek. Koro iyudo ni e gweng' kata e ward ni kwe bedo maonge. Nikech gima nyalo keto pach nyithindwa gi mondo bed busy gi yud gi kaka ginyalo konyore onge. Koro mane mano ng'iyo to ng'iyo ni ang'o mwanyalo timo e ward wani mondo nyithindwa gi giwinj ni gin accepted, giwinj ni gin part of jo ward ni mangima, kendo giwinj ni gin dhano. Ing'eni the moment ma ng'ato weya kamanyo timo gima rach, samoro ok otim gini e eche, samoro mamero ok mere e echgi, makwalo bok kwale e echgi, nitiere gimoro ma gikoso. To gima gikoso ni, ka oko oyawo chunye molero ni nang'o mokoso, inyalo kawe e yo moro marach. But kwa yudo yo moro mwaketo gi godo thuolo, to bedo thuolo to yawo chunye to wacho ni magi ma ema sebedo ka chanda, emomiyo atimo magi ma. Emomiyo ok anyal tiyo matek mondo ayud gima dwaro. Emomiyo ok anyae stage 1 tachope stage moro mamalo mondo wayud kaka wadongore. Koro mane manang'eyo tabedo piny tawacho ni nitiere okenge mang'eny maka watimo kaka jo ward kata kaka jotelo to wanyalo konyo jowagi. Achiel gi kizungu wacho ni creating awareness. Wakawo jowagi to waketo gi kaka class, ochalo kaka puonj. Wapuonjo gi ni ma kitimo to consequence ni nyalo bedo ma kitimo richo kata rach kata ber mokelo en magi. Koro ing'eni kikete piny tiwuoyo kode ma ok igone koko kata ma ok idhi kuodhe kamoro miwuoyo kuome marach, to gicha dhi donje pache ni kare gima sebedo katimo ni en gima rach, ma kaloke atime gi side machielo ni to nyalo kelo na konyruok. Nikech at the end of the day wadwa ni reduce weche mag kuo, reduce weche mag mer, reduce weche mag njore. To kendo kiduoge yudhewa manyiri, nikech youth oriwo nyaka nyiri, wadwa ni reduce issues mag early pregnancies to gi early marriages. Nikech the moment ma nyathi osedhi e keny kapod otin, keny no dhi biro gi issues mang'eny. Achiel odhi kelo nek dhi biro through depression, nikech gidonje gi chacha ka ok gikiare, ok gielewa, ok ong'eno donje ang'o, gicha dhi miye stress mang'eny. Ibiro yudo ka wuoyi odere ni nyako chande, nyako odere ni wuoyi cha, nikech gidonje gima gikia. But kwa yudo kaka wanyalo puonjo gi chon ma gielewa ni gini yes en gi time ne, but time ni to podi nitiere gik mwanyalo timo diere ka time mar timo ma pok oromo. To wayudo ka yudhewa gi sami wuoyo kodgi ma ilero negi maber to giwinjo kendo gi reform. Yes. Nikech ahinya iwacho ni kata rowere wacho ni thothne iloso kodwa tok miwa solution. E kendi bobedo ni in kaka koro Debra isewuoyo kodgi inso gini marach maber en mane, to yo mane makoro gichopo godo mondo giyud gima ber ni. Mana kaka iwacho ni ka gibete gweng' to gikia ni ang'o mowinjo bed ni gitimo next. Ahinya jok makoro watotiko kata klas 8 kata oteko klas 12 kiano ochom kanye. Nikech sani be ineno kiwacho ni itima pedha mondo nyithindo odhi e skul, jonyuol onge nyalo mar mondo nyithindo gi odhi e skul. Koro ere kaka donjo to konyo? Okay, an kaka Debra Kajo kaluwore gi research masetimo sana e ward na nyaka constituency maae, iyudo ka ni nyithiwa gi nitie motieko klas 12 to ok onyal songo mbele. Samoro grade moyudo ok nyal miyo dhi e mbalariany
but nitiere tich monyalo timo. Sani kwa ng'iyo kata mana sirkandwa masani, system mar education olokore. Nikech tije mag offices tinde rumo. Wadwa ni nyithindwa gi osomo gimonyalo timo gi lwete, ma ene monyalo bedo an employer. West Kamaga Kanyero nitiere Vocational Training Institute. Nikech sani owachi ni ojobeni gibedo e gwenge kae, nitie. Okay, West Kamaga kwan gi Vocational Institute, kwan gi branch mar Mawego Town Campus, main campus near Irachonyo constituency. Within town setup, wan gi branch bad Mawego National Polytechnic, wan gi vocational miluongo ni Imbeke, wan gi Sikri Technical, to kendo wan nyaka gi KMTC within the town in West Kamagak. Okay. Koro wan kaka Debra Kajo gima timoga, nyithiwa sana ma ok oyudo thuolo mar donje mbalariany, to technical wagi ginyalo donje. Gima timo en choko wuothe kor gweng' to ng'iyo already no osedhi omo certificate ni school kata ma pok oomo, man gi chuny mar dok dhi timo gimoro monyalo timo gi lwete. E yie kuon go kidhi e technical wagi nitiere building en tij lwedo. Makata kitieko school ti yawa biasachi timo tindiko joma tiyoni. Ok irit ni dhi ndiki office moro. Wan gi welding gitimo, wan gi tich madhi korka stima. Iluongo ni electrical engineering. Koro ng'eni sami setere wan gi food and beverage. Upuonjori tedo maber. Wan gi tailoring. Wan gi fashion and design. Koro ng'eni the moment wasegologi e kor gweng' waterogi, sama koro gidhi tieko ma giya e school cha, gine ma koro gidhi grow nwa economy mar town. Kech giya gi knowledge kaka gin go, giduogo giyawo business ka, koro gin e investors. Justima idwaro pile ka pile. Idwaro pile ka pile. Chiemo wachamo nikech ng'ama nyalo bedo kech yaro kinyi nyaka odhiambo onge. Rwakruok nyaka warwakre makata sani aneno ka in smart studio kae kama. Mano fashion and design. Geche nyaka walosi. Gedo ji gedo pile ka pile. Nikech kata kidhi yugi sani, idhi yudo ka maendeleo nitie, gorofni igero, banks biro, to magi timo mana gi jo building. Koro ka wan gi nyithindwa gi ka, onge tiene mono kata ka project owuok, to wadwa omo ji from oko. Anyalo chiwo kaka ranyisi, World Bank ne timo upgrade iluongo ni gero kata mana ting'o malo kuonde wa ma ohongni, settlements gi improve. Tiyudo ka sama gitimo this improvement, to tij labor kata mana tich mitimo gi lwedo ne waneno ni ber mondo nyithindwa gi emokaw. Gi nyaka sama wawuoye ni, an awuon aseketo nyithiwa gi 70 ma gitiyo kacha tichulo gi pile ka pile. Iyudo kama maloso ndara loso, sami loso stima mar solar cha maloso mago loso, sami kunyo pige makunyo pi timore nade kunyo pi. Koro iyudo kok wadhi ni wadhi waomo jomoko oko, jowagi ema wa invest kodgi ka jolony ni e ka pesa ni pod dong'wa kae kaka wan jo Ugis Town. Koro wagerore kiwan to wagerore mana ka waseketo knowledge e wi nyithindwa ka. Kichaki doke mar ariyo, nyithindwa gi as much as waneno ni samoro gidhi kando to kwa keto gi mwamiyo gi training moro maber to nyalo dhi makare. Agoero kamano ni ker mar piny kuom kelo program miluongo ni Nyota. Nitiere kopogore gi manyisi chiwo mar 22,000 cha. Nitie training mokelo e settlements wagi ma iwa identify youths moko ma samoro kong'iyore to neno ka gima neno selal kata onge gi hope. To wakelo gi on board mondo mbele nyuma okone. To wadwa ni wakelo gi on board mondo hope cha oduogi. To hope cha duogo mana kisekete miketo mind ne miye setup moro maber mofeel ni en dhano. Ne wasechako that program. Kendo sani wa train youth 50. Ma kwa tiku 50 gi, to wachako wa train another lot. Koro mane first cohort. To gibedo train, to kochopo at the end of the day, nitiere chai moro magi sign kanyo mati. Koro ng'eni miye motivation ni kare gini. Nitiere kaka ngimana nyalo improve. To at the end of the training bende kotieko, timiye certificate otimore nade? Odhi godo dala. Iyudo ka ka nitiere motieko class 8, samoro kaka nutika boro no, nong'eyo ni mane giko ngimane kata ngiko somo. Koro ko imagine ni kare, bang' tieko class 8 cha, gi kaka chalni, gi kaka lilni, kare pod anyalo bedo piny masomo ma wuog gi certificate. Koro imiyo ka gini, youth moro ka ang' winyo ni, kare ng'ane cha nyalo bedo piny ma puonje class ma yud certificate. Obedo gi that moral, that urge, interest mar ni mondo amba manye gimoro manyalo timo, ama amba manye kaka nyalo donje training ni mondo at least ngima na otimre nade, ngima na olokre. Nikech gima wadwaro ni sama ngima ji lokore cha to wawuotho achiel. Ok ni wan wadhi mbele samoro kaka jotelo to jowa to wawe chien. Piny ka gerore to nego beno gerore gi jite.
kata koro kiwango pogore timbi gerori mane kiwango nino ng'ama ni piny gerore mane jadiere gerore mare jamalo gerore mare at the end of the day idhi yudo ka kila ng'ato winjo maber lokruok obedo kata obedo matin marom kata obedo matin yes. To nitie wach moro mabende ni mulo kiwacho ni wechego ahinya mag rocho ratich obed nyithindo obed joma mine ji mopogore opogore bende en gima nitiere ahinya to ni tayo ma koro olosi iwacho ni safe space kata kar jot e tesend obila ma Oyugis ere kaka mendi nobiro mobedo. Okay, an gi passion mar fighting ne ratiro mar joma mine sana joma nyiri to kendo sana nyithindo matindo. Iyudo ka e kor gwenge wagi nyithindo ma yowuoyi kizungu luongo ni gibedo molested to mekwa matindo manyiri gi biyudo ka moko bedo raped, moko nitiere kata mana family members dhi to the extent mar ketho ratichgi. To sama janyuol ma nyathini otimne ma kata wat ma nyathini otimne ma okawo wach ni moter kata mana oter ka polis to 90% wechegi okalga ka polis. Iyudo kidhi fuatilia tiyudo ni ng'ama notimo gini ni gin jogweng' ne gisebiro molos wach ni motieki kodok e kor gweng' winjruok obet kidala kodok e kor gweng' tidhi yudo kothiano ne mini nyathi kata wuon nyathi ni donge wuoro kaduok koro ineno ka nyathi chacha ok bed free nikech imagine ni ka ng'ama otimo na gini ochako duogo e kor gweng' ka kendo pod aneno it means ni ng'ani dhi timo na gini kendo mane makelo wa e early marriages nyathi amua ni kare we adhi ir boyfriend odhi onyuoma ayud resruok ng'ama borita nikech ofil ni ngimane ni kuma rach ng'ama rite onge. Koro mane mana ng'iyo to ka ng'iyo Oyugis police station nitiere building moro mane ni kachacha to ne en building mane itiyo godo chon to building maber but noling ma gima onyalo timo onge. To naneno ni en gima wanyalo utilize mondo wayude kaka jowa nyalo yudo kony. Gimomiyo nokela aparo ni chieng' moro nadhi e police station tayudo ka nyithindo matindo okete sel kuma joma dongo nitiere nikech safe space onge. Ne gineno na nyithindo ka oruma kuma ginyalo dhiye onge, jonyuol gi be ne kiare, but being nikech ne dwa ni konygi kuma ni nyaketgie onge. Mago nyithindo motimre nade? Ne gin nyithindo mane bedo molested to ni wuon nolal, min be king'iyo to chalo ng'at moro ma pache ok ni masawa. Koro ing'e ni the community jomohero timo timbegi kata mohero rocho ratich nyithindo gikawo ga advantage ne ng'amo neno ni mae onge uwezo nikech after all odhi wacho ni ko onge uwezo to konyal fuatilia moyud justice. An gi penjo. Yes. Nyithindo makamagi dongo winjo bed ni tero gi kata e children's home gik makamano. Ang'o miketo gi e police station? Ang'o misogi e cell? Okay, the reason momiyo jogo nochopo kanyo, a good Samaritan norado kodgi yuto kelo gi kacha. To being it was late, the best mane joka ne nyalo timo ne keto gi kacha mondo gitimre nade. Koro kogochna madhi maneno to gino nodonjo na kaka ng'ama janyuol ambe an gi nyithindo. To wacho ni room manitiere nono ni. Awuoyo gi OCS ko nyalo yie mondo mi wa that room. To resources ne onge, but I mobilized through Kwame Otiende Foundation. Ma wachako timo repair, wachako timo renovation nikech ne wadwaro ne nyithindwa kasa magi ratich gi rochore oko kacha. To kosekel gi e station kama okel bitim report cha to waketo gi ka beds ni kanyo gi nind kanyo gi bed kanyo nyaka many ng'acha cha ma ket ng'acha iye ma yal kes cha matieki ma nyithindo ka igolo mana kacha cha ka koro wa feel ni gin safe. To bende ko beno maber mwanyalo yudo ways mamoko to wanyalo keto gi kanyo makata school gi somo to giduogo mana kanyo nikech koro gin gi everything, gin gi access to security gin godo, gin gi access to education, onyalo somo ka in free nikech owa school to ng'eni ka school ok adhi romo gi ng'at cha, adhi e police station kuma police dhiri kuma kwe nitie kendo arita timore nade, arita nitiere makare. Koro miyo nyathi somo ka pache oyawore. Yes. Mano ni kare kabisa kendo en gino ero mabende winjo med kaka ijiwo. Nitiere chik sama pod owuoye wach mar rocho ratich. Femicide task force nogolo report gi ka bende giwacho gik mopogore opogore mojo bedni itimo ne jok ma rocho ratich jowetegi. Achiel kuom gima bende osekelo liet nondika nyero ni castration. In kaka jalno ero mabende reso jok ma irocho ratichgi. King'iye mano punishment moromo koso mano dhi kabisa? An kang'iye ok ane kodhi kabisa. Oromorego.
oromorego. Nango. Nikech sama ng'ato orocho ratichi, achiel idhi bedo gi stigma ma ifila ni you are not part, ionge space e piny ka. Kiwuok oko go step oko, ti feel ni every discussion ma is around obedo centered kuomi. Pachi ok inyal bedo 100% sawa. Ionge kwe. Ionge kwe ngimani. Psychologically, ng'ano ketha chuth. Yes. Koro ata neno ni ng'ama ketho ratich ng'ato ok onego dogne chien. Nikech the more mwamedo dok negi chien, gikawo advantage. To advantage ma gikawo no emomiyo sani nyiwa tho mang'eny. We are vulnerable. To nego beni wayudo arita makare. Tarita ni nyalo biro mana kwa tiyo kata gi ng'ata achiel as an example. To example mar action, ok mar words. Nikech tinde ging'iyo gi mag words. Ng'e ni dhi e court, odhi maneuver ways, samoro kotere malo kuchocho, connection. Odhi wacho ni after all, wadwa en judge, wa this and this. Koro yudo ka onge gima timore. We keep talking, wawuoyo pile ka pile but change onge. Koro kinya timne action kata mana ng'ata achiel to iwacho dholuo moro wacho ni jarateng' wero gima neno gi wang'e. Samoro ka gidhi gineno gi wang'e ka kare sirikal ne ni serious gi wachni. To ginyalo we mine mondo bede gi kwe. Intie sigana ma koko watimo ma ntiere dichuo moro makoro otwe ngimane duto kata tho kaluwore ni nobambo norocho ratich nyathi moro kaeto bang'e onege ma odogo ike. Twech machalo koda mano ero be mi igeno ni ratiro nitie kendo ratiro yudore. Okay, king'iye e yo machielo kaka janyuol, ing'eni gimonyalo chenjo nikech nyathi to ketho ngimane to gima rachie moloyo nonege. To ato kipachata paro ni ji nyalo dok piny mondo beda ne piny e board mondo ng'iyane ni to apart from twech maisha no, ang'o kendo minyalo tim. Nikech tinde wayudo ni jowagi kata twegi, nitiere ng'amo prefer dak e jela moloyo dak dala. Mama no ken punishment kuom. Keno tinde giwacho ni dak e jela ber nikech imiye chiemo mokia kata no akanye. Tingeni Debra, nikech wang'iyo chien, wasewacho ni mai ng'amo rocho ratichi to kata we gi rambun to pod inene gweng'. Yes. To koro mai ndi ng'ani otwe. En healing kata en gino ero mabende miyo ng'ato kweni ng'ama notimona gicha e chotwe oyudo punishment ne. Samoro okoromo lakini oonge gweng', ji ok nene gweng'. Ma jomoko ma dite bedi ni temo timo tim machalo koda mano. Giwacho ni wuod ng'ane maka ng'ane, ing'eni sani ni kodiaga. Igni 30, igni 50, kikitem. Ka mano nyalo timore, moket strategies maber. Ma ka ng'ani osetwe to kiwinj ni bang' igni 2 chako duoge kor gweng'. Mano to nyalo bedo makare. As much as ni ok en 100%, but e yo moro kata to some extent odwoko mirima chien matin. Mana ka ginyalo bedo kuno igni gote. Nikech iyudo ina kes ma ong'ad ni odhi bedo yie kuno igni 40. Ti bedo surprise ni bang' igni 5 iromo kode kendi ng'isi ni entiere owuok. Mano bende chak duoko e machielo ma watimo ma iseyo apis jomin buche kiwacho ni nonro margi magitimo weth. Koro yudo ka ng'ato adier makosa ni to notimo. Lakini nikech ok otimo nonro maru, obilo kotimo nonro margi maber, ng'ani iweyo. Makosa ing'eno ok en kuom ng'ama notimne, makosa en kaka nonro ni timo. Kanyo to anyalo wacho ni adier nikech inyalo kata mana yudo ni sami timo nonro ka. Mostly yudo ni joma timo nonro aparo ni onego manyane yore moko minyalo rid godo sekta mar timo nonro ni. Gidoga ne drawing board to ging'iyane ni to ere kuma gilegea. Nikech iyudo ni sami timo nonro ma weth ng'ama ne ok otimo makosa cha nyalo endape makosa mane ok mare. To sama ng'acho endape makosa mok mare, wawuondre ni nyathi oroch ratiche. To tim nonro. To nikech otime ma weth odhi oluar kuom ng'ama ne onge makosa cha. Ing'eni do dhi gi nonro motim. To nonro tim ma weth to luar kuma ng'ama ok otimo makosa. Ing'eni perpetrator cha jalot ratich ji cha ing'eni pod odonga ka. Koro mane mibiro dhier no ni to to gweng'wa ni ka ng'ane manyise rocho ratich nyithindo ka to ne wawinjo ni osetwe higni 40.
to kare machak dhi mbele ni jogi ng'eny koso gin ji adi ibiro yudo ni en ng'at adi to mana nikech nonro ne ok otimo maber un uparo ni ng'acha cha oseter kucho chotwe to kare the mastermind to pod ni ka koro ne gigi te sekta mar timo nonro ni nyaka doga chien to ging'iyane ni to ang'o monego bed ni giketo motegno mondo mi gikonywa kaka jopiny. Wadogane dongruok ma West Kamagaki wacho ni en ward mantiere e town entiere Yugis town entiere koda challenges kata midhiero makage kacha mabende timore. Ang'o maduong' mo kata lokruok mane maduong' mowinjo bed ni timore e ward no ero mondo koro jopiny rowere mana kaka iwacho ni nitie gi rowere ngimagi obed makare. Okay, West Kamagak bin ni en e setup mar town ka wadwaro dongruok nikech kata king'iyo Homa Bay County Oyugis golo osuru maber nyowuoyo to ka nyalo yudo yo mar kelo investors ei town ka to wakelo kembni to nyithindwa gi gidhi koso bedo adol nikech gidhi yudo tije kembni wagi. Kuom ranyisi ne wachako an gi jaduong'na wachako program mar loso mo mar sunflower mipidho tipure tilose mo en mo mirege kanyo titimori nade titedo kode. Koro kwa nyalo yudo kata for example mana tiyogo kaka ranyisi kwa nyalo keto beda ne kambi moro maduong' ng'ama chielo bobi gi kambi moro machielo ng'ama chielo bobi gi kambi moro machielo ing'eni mano wachalo joma loso wa create employment ne nyithindwa ma youth gi nikech ing'eni kuma youth ng'enye a town setup en kuma youth ng'enye to gin youth mo kun mopogore ng'ato ka ng'ato biro gi pache opogore gima nyalo keto gi pamoja en manyo kuma ng'ato ka ng'ato nyalo bede busy wiye chiemo ng'ane timo ma winyo ni ng'ane nie koni moro ni tiyo hotel koni moro ni tiyo koni idhi yudo ka chiel wadhi bedo gi kwe nikech sama ng'ato dwa pare no dhi okwale gir ng'ane onge nikech odich oloso pesa ne economy makachacha bidhi yudo ka grow Oyugis town bidhi yudo ka timora nade ka grow like sana nyo wacho no Oyugis town grow nikech wan gi banks wan gi Equity Bank wan gi KCB Bank kanyo wan gi DTB Bank nitiere kacha manyiso ni pesa nitie Oyugis koro mana yore mwanyalo loopholes moko mwanyalo rido mondo mi wayawe mondo okel gima duong' ni wadwa ni unemployment sa wanyalo tieke mana kwa luongo investor to investors bibiro mana kuma kwe nitie to kwe ni ema watemo fight gi through programs minano machalo nyotago nikech wadwa ni wa install peaceful coexistence cha e wi nyithindwa gi mondo kata mana ka wendo biro keto biasache moro ka ok obed gi luoro ong'e ni kai kwe nitie gini dhi dongore sama gini dongore to jogweng' be timore nade jogweng' be dongore ng'ato oro na otekendi owacho ni dongruok ma Oyugis neno mana e main road kidonjo ei estates to onge dongruok kata matin inyawachego. Okay, kanyalo duoke gi nitiere ka chako to nawacho ni nitiere program ma national sirikal mamalo to gi sirikal mar county okelo miluongo mabedo funded gi World Bank. Wan gi gik miluongo gi kizungu ni settlements. Kidhi Oyugis town wan gi gimoro na 1000 settlement. 1000 street. 1000 street en kuma rach. Kidhi Homa Bay wan gi Shauri Yako wan gi Makongeni. Kidhi Nyandiwa be wan gi machal gi kaka 1000 ni. Kidhi Kindu be wan gi machal kaka 1000 ni. The main idea mar kelo World Bank gi national government gi county government on board ne wadwa ni watim upgrade mabe watimo sani. Nderni ilose iye kanyo, street lights iketo iye kanyo. The moment moseket lam e kuond mohong degi to street lights biketo. One thing ni economy makanyo dhi change. Landlords makanyo manogero ute moko mag mabati mamiyo kata yudo ka dana bicho riwore ot achiel vijana bicho riwore ot achiel. Paro dhi yaore to gidhi loso gik moko mado. Yunjo kuma kelo no. The moment mano timore nikech peace obedo kanyo, kuonge neko onge. Timbe moko maricho ka onge. Ema dhi kelo investors madhi chako dak around kendo gidhi extend koro nyaka oko outside town. To mano nyaka wakuong wang'i kaka kuma rachni. Wakuong walose mondo kele sura moro maber. Makata ka wendo biro to neno ni ok en chuny town kende nyaka kuond maricho ka otimore nade olosore.
to nwachake ga 1,000 kwa 1,000 to jua kali nitie moro be ni jua kali mana in the same town kitieko jua kali nitiere be onanda gin kuonde adi maricho kanyo wan ga 1,000 wan gi jua kali to wan gi kamoro no na onanda koro wadhi kodgi step wise the moment mwatieko gi to kata mana face mar town mar ward plus town no dhi timore nade dhi change perception mar ji about that town kata about that estate be dhi timore nade be dhi change yes yeah erokamano ahinya neno ka bende inyisa ni sawa dhi ka gima rumo to akia kama dhi nyalore ng'ato kwayi kende ni inyalo timo ne connection ma tij mechanic aparo ma ahinya ne jok ma odak West Kamagaki wacho ni dongruok mitimo ye kanyero obed gi jodak kik gol ji oko aya erokamano kuom mano ero sama koro wadhi ka watieko iwacho ni intiere gi lekni moro ama bende biro e kinde mabiro kendie en mane to idwar no chop nade? Okay, an gi lek moro mbele ka as a young woman kata nyako matin ji bedo ga gi ambitions. Inyalo bedo gi political ambitions, inyalo bedo gi spiritual ambitions, inyalo bedo gi economic ambitions. Koro marani to en political ambition. Agombo ni mbele ka kwa chopo ni iga manyien tadwana agole West Kamagak ward kuma intiere no atere mbele. Sana sana mine wa matindogi sani ngima tek to ok gombo na mondo wi mine wa matindogi o depend kuom jowa machuo because the moment ma miyo I depend kuom jowa machuo jogi nyalo feli to the moment ma gifeli ka ema kelo tungni mang'eny nyaka ute ka yudhe wagi badwana mak kama omigi training amigi awareness to kawegi kanyo amanyo nigi connection kaka mowacho mar electric mechanic no okochuno ni nyako time West Kamagak knowledge kasa install kuomi anya manyo nego kata mana Nairobi ka kata mana Kericho gima duong no yudo gimonyalo mule lwete koro kanya sayo yie iga manyien kochopo to lekna mar West Kamagak ni alemo ni mondo ochop kare en mar manyo MCA ma West Kamagak 2027 as a young woman. Okay. Yes. Penjna wendo ni wan kaka rowere ma West Kamagak nosengona no biro support wa sports equipment kaka opiche, beads, gik makamano wachno no chopo kanye ka penjna gonia okay oteno kaka yudo maber aya sawa ngano iro mabende wacho ni ntiere gigo eko mabende no promise negi but mago ang'eni bobiro bang'e. Okay, sawa koro ka watieko to wachni mogik mondo koro walor twako makawuono. Wachna mogik kaka Debra Kajo jomo ohera luonga ga ni Iron Lady nikech an nyako ma kokao stand ka mwana dwaro gimoro kata luwo gimoro ta make sure na yude. It doesn't matter yore ma yudego but I make sure na alowe. It doesn't matter how long modi take. Koro gima nyalo wacho en ni ahero kendo amiyo luor tend joma tindo nikech gibiro gi fresh ideologies, gibiro gi fresh minds, gibiro gi pogruok maduong'. Mano kongiso ni jowa madongo onge paro, hapana. Paro ma jowa madongo ni godo cha jowa matindo mabiro gi paro moro ma pod fresh cha nyalo medo yare moloyo kaka ne joma kuma ne joma dongo yaro nwago timore nade ogike. To sana ne minewa da gombu encourage mindewa mondo giwuog oko. Ing'eni kaka ng'ama miyo onge ng'ama biro goli e comfort zone ni gima kama oyudore bi timri nade telo ma kama oyudore bi timri nade bi kawo. Wan kaka joma mire onego beni we believe in ourselves. We believe ni we can make it. However much onyalo bedo matek but just trust. Bed gi trust no kuomi kaka ng'ama miyo ni gini timore nade gini inyalo. To wawuoguru oko mondo mi walokuru piny nikech ok dwa wene joma chuoka ni ema koro dwa timore nade dwa lok gisetimo kar mage nyalo. To wan kaka joma mine wanyalo time. Wacho ni dhi debe ok moro ni rito nominations. Adhi e debe. Gwela uru. Adhi e debe. Jael adhi e debe. Kendo iga manyien kochopo. Bang' yiero tabiro duogo ka. Waboruaki. Abro duogo celebrate. Waboruaki mondo koro inyiswa ni nochalo nade. Mara gi dakika achiel nusu dakika.
sir nikech joma mine uywago gani to koro onge ng'ama dwa chung kodwa, campaigns dwaro pesa, gigi kidwaro pesa, sir mari wuok kanye? Sir mara achiel wuok kuom jopiny. Trust ma jopiny omiya. Tamba kao trust aketo kuomgi. Ng'eni kata ng'ato miyi support jael. To ng'ama nyalo miyi support kionge sir mar jopiny onge. Nyaka ikuongi bed gi trust ne jopiny, to jopiny gi be bedo gi trust kodi. Nikech magi joma dhi gombulu. Support ok dhi gombulu, jogi ema dhi gombulu. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Mano Kanyero Debra Kajo ma bende wuok e gwenge koma West Kamagak Ward. County mano constituency no ero ma Kasipul County ma Homa Bay kuma bende wato kode odhiambo ma kawuono e wechego eko mag jiwo dongruok no ero mar rowere kanyakla koda joma mine. Wago erokamano maduong' mar bedo kodwa e odhiambo masani. Mane twak ma wantiere godo nyaka odiechieng' machielo. Nyinga Jailieta, bed gotieno maber. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasi Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.